Otieno jawaya nyaka tera onding mon. Wadhi nyime. Komanda mar obila e hoho mar okak Tom Odero owacho ni nok mar arita sani onge e gwengego kaluwore kod medo kwan obila ma sani cherore e gwengego. Kanoloso e kinde chenro mar sumo paro kowuok kuom migawo makedo gi timbe maundu e pachoka, Odero nowacho ni timbe maundu mag dini onego ked godo. Bad migawo makedo gi maundu e pachoka kawo paro kowuok kuom jokanyo mag sektas mopogore opogore kotudore kod kedo gi maundu kod okenge mowinjo okaw mar kedo gi maundu e pachoka. That issue of rustling and whatever, the guns have been silenced. It has taken a different dimension, but it cost us some efforts. Today, we are marketing the North Rift as a tourist destination. We are out in the regions in a bid to relook and review our national strategy to counter violent extremism, NCVE, which was designed in 2016.